Wach no ane gi wach. Chola nena. Gima timore ni wan gi buok, jok mabuogore abuoga gi polisi. Ma jok sungu wacho ni jack policy directions. Manende ma ketho education. Gima timore education kind onego bed ni en planned. Wange very well ni in the year 2026 magi kama wasechope ngadhu mwasegik. Koro kawa plan kamano, mae kaka wabiro run our schools. Tiyudo ni kaendi nitie ndalo moko saro mane nitiere jopuonj mano timo diploma in education in humanities. Kane graduates all obiro mang'eny nikech ne onge plan ma ji gidwa ndiko go jopuonj. Graduate pokoro timo humanities. To gikawo jo diploma mane otimo diploma in education to giduoke primary school. Kagima nenore ni kuno ni primary school kucho graduates nok nya puonje. Koro tako chiedhre nade ni sani koro giparo ni graduates nyalo puonjo primary school kendo nyalo head schools. Koro gima notimore ni ng'at mano bedo trained gi orientation mar secondary to tere kucho komiye debriefing. Utere tero bole kucho ni mondo dhi opuonj. Mano was a waste of human resource. Koro mae mwanyise ni buogruok gi policy ma Ministry of Education, Teacher Service Commission sieko go. Gin osieko nyar kaonge. Magi gik mwakwero ma brothers manike unity wacho ni. Mano ok timre. Nikech piny kaendi wasesomo. Wan opuonjwa gi jok moko mano ok odhi e training. To koro wantiere kasani. Dalo ma koro ne okel jopuonj ma koro trained. Ne gibedo faced out naturally. Koro nudo ne otime mana mos. Odhi adhiya kamano ma koro gilal. Kaka sani endi, sooner we will not have jok mopuonjo gi certificate. Nikech sani olok training ni the lowest qualification in education teaching and diploma. Koro teachers training colleges